ma topmost nitiere leaders moko ma ng'eny gi ting'eno osebedo ka dhi gi upepo yamo ma kone gi kone, lakini nitiere manochung' manongirore ma ka temo kwano Dennis Akumu Jakogero. Mago duonde ma kaniwinjo kowuoyo tikoni jotich osegolo opinion margi. Jopur gi ndalono nikech koro weche mag pur seche moko ok dhi maber, the cooperatives mag jopur and all that, mago bende ne wuok. But going back to ang'o momiyo grube gi niyudo ka gin jok ma discontented. Apani kar grube mag jotich go kata mag jopuonj, duond jopuonj, ndalono apani ka nwinjo Adongo Adeya. That was a leader mar jopuonj. That was the Secretary General of the teachers. Makano wuoyo to ing'eni winjo ka piny ikone piny dwa tetni matin nikech gimowacho no yudo ka jopuonj dwa dhi luwe to the man. Okay. Andalono na en Kenya National Union of Teachers. Na onge unions mamoko gi. But ni yudo ka mano biseche moko ni dhi chakima ing'waso gi maket gi e kona moro ma ne ok ber. Koro gima temo wacho, duonde gi duto gin duonde ma kane gibiro koro mondo mi oket ji ni wadwa bedo gi an open society, a free democratic society, more respect kata ma odewo duond jopiny, odewo wang' jopiny, odewo duond jopiny. Kanye kama pani article number 1 mar constitution makawuono makoro nobedo pass 2010 obedo concretized nikech ndalono emane gikoni no onge gimoro ni duond ng'ata achiel emanyalo wuoyo kende manyalo rule Kenya mangima, emanyalo ni kosiemo ni mae kakitime te kakitime. Ma declaration ndalo ni winjo ke jikoni wadwa wuok kuom gimiluongo ni the rule of man to the rule of law. The rule of man, ndalono ing'eni the man en Moi. Kich kata king'iyo